Achiel kuom jonene buch nek mar dhano magalamoro mituro gi jadolo ma Buch Paul Mackenzie ne omako dho doho Mombasa bang' kwedo lipot mayango ni nyathine en achiel kuom jogo manowito ngimane e bunge ma Shakahola. Janeno no mane loso e yor mbui okoni en adier ni jaode kod nyithinde 5 ne gin jokanyo ma kanisa mar Paul Mackenzie, to kata kamano ramo ni osebedo kotudore gi jaode manie od ang'ech ma Shimo Latewa manyise ni nyithinde duto pod ngima. Apisi mar jomin buche DPP kotelne kod Yami Jamina ne oriko chwalo oboke magikoni lipot mar postmortem kata bero manyiso ni nyinyo mane okawe ringre nyathino yango ni en nyathi Janeno no ma en Anthony Wycliffe kod jaode masani nitie od ang'ech. Whose DNA reference is provided, and Anthony Wycliffe, who is the witness before court and whose reference is provided, are biological parents to the donor of the DNA profile generated from, and the body reference is provided. And despite telling the police officers, none of them has ever taken you to Mama Nadia to date. Well, actually, I was to go. As I told you, I've been having financial challenges. I'm not able to make it. So as we speak, God has told you that your children are alive and you believe what God is telling you. And neither can this honorable court confirm that this is a post-mortem for person X, Y, or Z, because it does not have that endorsement. Bura mar manenja ndiko e mbui Daniel Muthia